kotudore koda kaka jotiarech kore bo bed ka iketo e rang'enya kata kana wach no sekete e rang'eny mar level 6 kata kamano Dr. Miskellah jopiny onego bed kod geno mane te kinde makoro gintiere kod geno mathoth iwinjo kanyo ka ji wacho ni ne wahaw thieth kuonde maboyo boyo sani koro obedo machiegni kodo to kwang'iyo e kinde makoro obedo elevated mar mondo mi ochop level 6 cost mar thieth pod obedo kaka yande ntiere kose kaluore ni koro bedo elevated cost mar thieth nyalo idho malo matin makata local mwananchi koro nyal bedo kod nyalo mar dhi kacha kose obedo na koro ntiere ber mosetimre ne wach mar this promotion. First of all, king'iyo ni kaka ne jothuro osethagre ng'eni the Lake region king'iyo counties ma Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu gin gi disease burden mang'eny en tuo ng'eny king'iyo to ntiere sickle cell nie dho nam kanyo malaria nikech wach pigi cha be ntie kacha cancer ne ka HIV burden to HIV ko biro tuoche mag TB nie kanyo cancer mag dhod nyodo ntie kanyo so jowa osechandre mang'eny to magi tuoche madwaro specialized care ka jasomo Kenyatta Hospital kai king'iyo idhi timo clinic mar cancer jothurwa mahaya Kaluo kabiro Nairobi ma oidho bas gotieno kole kodwa chopo ke bas odhi okethre wang'ayo kochopo clinic olor clinic mama ni jago chako ywak ni kae ikiani ko ginyiewo ne lunch mondi ing'isi duk next week bonge fair no kiani ko gimiye fair mondi kokoso fair bugo bitimo thieth makadi trudhi medre jigo bende timo bituni ni ose extend mabesi bugo dum she's a stigma and all that jothuro osethagre ndija ya dhamoro nje baba ne nigi kansa igole mana Kidube titere mana MTH nyako haya taxi modhigo odhi nyako yo kao Airbnb bende ndio tuja magidago kama dak kode mano kaka bojago wach mag thieth koro kidhi ng'iyo ni koka wan go osiptal momiyo osiptal maduong' Kisumu kanyo ber dhi mang'eny jothuro ok dhi chako wuotho mang'eny ka dhi yudo thieth kanyo to more importantly ni resources ma wan go matin mond wan go matin Kaluo ni ok dhi kawo tiere gweng' moro ni kawo pesa matin ni iuso dhiang' itero Eldoret iuso puodho itero Kenyatta kata ko nyaka iuse moko mo itimo to bas kawe mo zikedi Kaluo wa kae ineno mano mokwongo mar ariyo en ni oko mar osiptal kacha cha bende ng'ato go biro osiptal to kejo kae to dhi e kibanda chamo lunch bathe kanyo ja hotel oyudo gire moro ineno that economy man local area no be improve ko kel doctors mang'eny ko kel nurses mang'eny do gibo pango ute dong mano dong rent do ji digero plode michulo go rent suppliers oganda michamo hospital gi michele gi ringo dong jogwego dong ma di supply gigi so ntie ber mang'eny ma gini kelo kendo ywayo kineno kata skunde mabiro partnerships mabiro NGOs ma tiyo kae in research and all that dhi miyo koro welo bedo mang'eny kendo dhi medo hospital kendo gweng' bedo maber to mar adek en ni kata mana kane pok otim kapo local makata state corporation hospital ni duongo ne konyo ji mang'eny jo Kakamega jo counties ma oko bende na yudo konyruok kae Kisii Homa Bay all these places to gini ma gido konyruok kae to gido pesa gi mar health e counties gi ka to linga to wan mano matin mar county ma Kisumu ni ma ji bilo e mangilano kodwa to ini konyo other counties to gido pas gido gitimo gigi nono sani ko wan pesa mi ko waketo kanto waloso go county wa to hospital ni pesa wuok Nairobi ji techulo taxes Kenya ka ja Kenya ma yudo thieth Kiambu manigi KU hospital to en gi Ruiru to en gi Thika to en gi Gatundu to Kenyatta bende mana bathe kae to miyo dio migi fire be level 6 nyeri bathe kacha is the same Kenya ma yudo suru ma tuno wa yudo sitende makare siasa marach Kaluo to wang'ni do ko siasa bedo man everybody's on board wabe wawinje meet mose winjire gwenge moko thurka do winjo kinyisinia no hospital ma cancer center ma Nakuru oger gi national government Mombasa national government to Kisumu ma cancer burden is very high to ne boko timre makare ni professor no ko golo pesa diko por jo wathagre ka dhi mana kuonde ma oko kamano